Jaod bura mamoro ni Onyango Koyoo koro okwedo okang' mar medo thuolo ne apisas moko matiyo e kambi matayo kambi mar Agrochemical and Food Company Limited mabiro bang' kambino yudo lal mar omenda maromo bilion 8. Obuogo mar bago ng'anyo poni piny owacho kokalo kuom migawo mar pur obiro buono kwayo margi. Kambi ni kana pesa mane sirkal olo mane ing'iewe mane chake pod ok gichulo nyaka kawuono oseromo about 10 billion. Pesa gi miloso mag operations gi gisepose losses mar about 8 billion. So onge value motimo. Koro wa demand ni ka en manyako duogi to mondo rit mondi tim gibiro ni forensic audit. Check ane to botiyo maber. Losses gi gin moko mabira bira Nyasaye makelo koso gin manager ne gi joge manager ge moko mohero gi. Gin ma gitujo kuon moko mag pesa wuogo to moko pesa chopo India, moko chopo kia kure magi kawo ga miyo pesa ne ok donj ka. Ka kwayo ok owinji wan gi chenro war raia. Koro ing'eni Constitution mar Kenya teko mokwongo ni e lwet ng'a? Ni e lwet ng'a? Ago tung. Koro ka tung ok owinji to tie raia matelo ne. Ma en jatich, en japur, en johala, en joma wuotho ka.